Lydia Okeyo. Jang'wech mathiring'inyi Eliud Kipchoge oloyo ng'we kinda mar Berlin Marathon kama en loch mare mar abich e piny mar Jerman. Kidieny mar wakeini Tigits Asafa nowuoyo rekod manomaki gi jatugo Brigid Kosgei. Jafwamb marwa mano mar weche mag tuke James Opondo chakonwa weche manyien gi report makama. Higa mar 2015, higa mar 2017, higa mar 2018, higa mar 2022 gi kawuono gin loch nyadibich. Loch mar jang'wech mathiring'inyi Eliud Kipchoge oseloyo e ng'we mag Berlin Marathon piny mar Jerman. Eliud Kipchoge noloyo ng'wecha ma kawuono bang' ringo kuom seche 2 dakika 2 gi nyiriri 4.2. Kipchoge ma bende omako rekod mar ng'we kinda bang' wuoyo rekod e ng'we mag Berlin higa mokalo olero ni ng'wech ka ng'wech ni kod midhiero mage kendo jatugo nyaka bed kod pek seche moko. I was expecting to do the same, but it's not come as I expected. But that's how sport is. I've learned lessons. I have won, but I did not break a world record. So it's going back again. Every race is a learning lesson. Bang' weyo chien Dershekindie kilomita 32, Kipchoge ne okong'eyo chien kendo ng'ado tol kaloch mare kete kaka jang'wech mani kod rekod maber e boma Berlin mbele Haile Gabriel Selassie ma oseloyo ng'wech mar Berlin Marathon nyading'wen. Kipchoge geto ndiko historia kaka jang'wech mokwongo oloyo ng'we mag Olympics nyadidek ka oketo ikruok ne tuke mag Olympics higa manyien e boma ma Paris piny mar France. I want to really concentrate and get all the experience for 21 marathons and put all the experience in next year in Olympics in Paris and try to be in the podium or to win for the third time ever and make history. Vincent Kemboi notike thuolo mar 2 bang' ringo kuom seche 2 dakika 3 gi nyiriri 2.4 mbele Tedese Takele mawuok e piny mar Ethiopia. E kidieny mar wakeini Tigits Asafa mawuok e piny mar Ethiopia nowuoyo rekod mag ng'we kinda bang' ringo kuom seche 2 dakika 11 gi nyiriri 5.3. Rekod mar ng'we kinda e kind wakeini nomaki gi jang'wech ma pacho ka Brigid Kosgei. Sheila Chepkerui notike thuolo mar 2. James Opondo, Ramogi TV.